Johala ma jua kali e boma ma Kisumo kotelnegi kod jakom margi Hussein Jack koro wacho ni gichano mar chwalo ywak e doho mar apil ewi ng'eto mar doho mar lowo ewi lowo ma gisebedo ka gitiye. Maerien bag doho mamalo ng'ado ni lowo maromo eka 8.4 ma gisebedo ka gitiye chakre higa mar 86 en mar kambi reru. Gikwayo ni mondo mi piny owacho kod kaunti ma Kisumo one ni kama idhi tergi dhi romo ji kata jojua kali maromo 38,000 duto nikech mane ohala mathoth gi okete geno mar yuto margi. Wadhi timo appeal kuom kes manitie kendo wadwa involve the political wing kochakore county government nyaka national government kaka judgment be nowuok ni en thuolo makende ne county government mar Kisumu kaachiel gi national government mondo oiknwa kuonde ma wadhiye e yo monyalo tiye maonge chochni moro amora kaluwore gi population ma wan go. Omiwa bedo kanyo higni 5 ka county government gi national government omiyowa kuma wadhiye kendo ma wayiego ni mondo mi wadhiye eka wawuok kanyo. Ma ka ok gitimo mano to wadonjonegi. Tarik 11 dwe mar 11 mane jajo wacho ni nitie government kane miyo jua kali land nitie kalatese moko mane ogiloso maber emomiyo koro nowacho ni lobno oneno ni en mar Kenya Railways. To Kenya to jojua kali noluwo processes duto emomiyo koro wadhi appeal mondo wadhi wawache ni wang'is court of appeal ni decision mancho tim kane ne ok otime maber.